En odiochieng' machielo, juma machielo, dwe manyien mar ochiko higa mar 2021 kaka pile e station mar Dholuo ne oganda Luo, station mokwongo malendo ne oganda Luo ma Lolwe TV, chieno en Osemoke kendo liel Anomoni Makoyo MC Jakakamega Spandita Safu Goto. Koro wuoda bando. Ang'o miyo jatich ruoth kosechamo nyarombo? Iwinjo. Just wait a minute. Okay. Jatich ruoth man kod jaode osegajore. Can you use the right Luo? Ochamo nyarombo ne kae itiyo gi tamoro ni sugar coating. Ka onge sugar coating anything. Jatich ruoth monego bene luore kod biblos kendo bedo ranyisi maber ne rombe morito. Ogajore gi nyarombo, olokore, ochamo nyarombo. Ogajore gi nyarombo kama ne dhok midwaro. Yes. In the first place, mokwongo notuo dhoge. Iluongo ni Bishop ma. Bishop Kari. Iluongo ni David Ngugi. David Ngugi. Mokwongo notuo dhoge. Kose tuo dhoge, bang'e oduogo yie. Ka koro weche koro dhi matek. Manyako mane oyudo go nyathini, mane en nyarombo. Ondiko list. Ma parmana speaker Ken Lusaka gi nyako cha. Yes. Kaeto. Machane gisota out of course. Koro mae bobukore. Nodwaro ne nyathine wifi. Nyathi ma pok onyuol. 10,000 per month. 10,000 per month. Mar ariyo, odwaro ne nyathi ang'owa? School fees. Mar adek, jatich madhi bedo ka rito nyathini nyaka tim ang'owa? Ndikne jatich ruoth. Okoni this is an able man of God. Yes. Man of God sani onge pesa. Covid olal gi sadaka yote. Man of God wacho ni en beno depend ang'owa? Sadaka migolo gang'owa? Irombe. Koro, owacho ni pesa monyalo golo en siling 10,000 dwe ka dwe nikech kata en owuon en gang'owa? Mano pesa mang'eny. 10,000 per month. Oyo. 10,000. Reporter yudo pesa die ground. Penja. We must be honest. Iwinjo? Okni acha reporter. I respect reporter. Eyo machiek. Makosa ni kanye ka, sida ni kanye ka. Mama no ka 10,000 gero kamano. Iwinjo? Okonya ke pesa lune mano no kan iwinjo ko kwayo. Pesa no? Saloon. Yole zangu ni mbaya. Gima ntieka. Shida mako dhano. Especially danda machuo iluongo ni boy child. Makmana nitie joma dwa exaggerate gini. Nilikuwa nataka nipatie pesa ya upkeep. Mtoto wangu najua kuna kiboga asubuhi. Iwinjo. Gitemo gidwa extort. Mai kuma nyaka wadhi in our next conference. Nyaka wa discuss wa. Jailore cha iluongo nango buda cha. Chama. Iluongo ni jaduong. Barge tu. Barge tu nyako. Buda chairman onego luong Bura because boy child sani ineno ka speaker men's conference en karamo February next year. What do you Bura ogilong mono ma emergency December iluongo ni special caucus men's conference. What do discuss kaka the other gender extort from us iwinjo mtoto anasikia kama ako na nini, anasikia kama ako na joto kwa mwili. Labda ako na COVID, tuma pesa. Mpeleke akule AstraZeneca. Iwinjo. So going forward, people should not take advantage. Baby mamas cow advantage. Iwinjo. So laws Mheshimiwa Kaluma nyocho terobil moro. Mheshimiwa 50-50 Mar 50-50. Nitie 50-50. Onego benichwa de 50. Kai no dowa wachwada dowa wate. Okinya chamo kuon girech. In fact di mama chamo emanya chamo. Kata gweno timo kamano. Gweno riek seriously. Okni mama goyo ga town. Nyathito keto gomena. Mano ok nyalre. To boy child boy child benya kuro tam. Yes, kikiyie ni ngato ka advantage mari. Iwinjo kata to wadhi otim DNA. Ka DNA no golo otherwise. Ruka. Iruko. Uzuri wa mimba ni kuruka. Osemoke kero liel Anomoni Makoyo MC Jakakamega Spandita Safu Goto. Gimoro onjo biro ka. Buy 2 get 1 free. Yes. Mano mane? Promotion duong. Promotion mar jomage. Buy 2 buy 1 get 2 free. Koro ni buy 1 cause and buy 2 cause buy 1 and buy 1. Kinyewa achiel diyudo immediate. Mano. Oka ni Oka. Bas. Benge Oka. Oka tene ni B. Oka ba bika. Koro
achiel B mondo ayud ariyo nono. Ariyo bro gidhi luwi. Oka. Koro ere mo ng'iewo kind jo mimanyo ka. Mimanyo. The only person who was given cleared by DCI. Mapok notimore history. Kalonzo. Obedo cleared for what? Mengi yamesemwa, mimi sitasema mengi. Nilingilabu shamba ya Yata. I have the papers. Deputy President ndio anafanyanga otherwise. Kwa hivyo lazima tuone vile anafanya nini? Anashtakiwa. Koro en ko yuai machiegni. Ko yuai machiegni. Mimi kama Wetangula nimesema nitafuata Kalonzo. Manweta. That is the way to go. Mudavadi of course. Nyathiot. Koro Mudavadi Nyathiot. At the end of the day, going forward and we must. Iwinjo. Adu penja. Baba Beno wacho kawuono ni it's not a must ni jogo nyaka support. But can they campaign on their own? Do they have the campaigning muscle? An kama gimora ba mokwongo. Dom jo duogi Mombasa. Gichage tuo dhoge. Iwano kwanyal siro baba. Haya, bange. Gidungo press conference moro kama gibedo ji adek. Bedino man gidi. Gidi. Bedino man gidi. Amecheza chini. Nyathiot. Haya. Gichake ngie kiniji adek gie. Na nitiere pichni adek manogoka. Yes. Picha mamalo. Makati imapenji. Koro magi ko kelnie penji. Between these three pictures, who can be president? To gimanya kangisi be. Be ise di sero nyako. Yini kisera. Kidhi sero nyako. Kanyako no yeni on the first day. Iwinjo? Yidhi sero nyako, yidhi kisera. Itimo kisera. Nyako odoje box immediately. Odoje box. Chiegno mano ri ang'wech mano mikora. mano mikora konuman. Iwinjo? Ang'wech. Ran. Nyako malong'o nyaka chandi. Bo kata ni okoeri. Bado dwa notimba ngoa. Staki lakini nataka. Iwinjo dwa yogurt giri. Sausage. Iwinjo? Odono chami mondi. Ochami mondi. Hiyo ndio uzuri ya mapenzi. Odono chandi for how long kama? 6 months kama. Mano podi lawa. Ichapo wi. Iwinjo? Mane gima jogi temo timo. Kore magima jogi temo timo. They're only raising stakes. Otherwise jibro wacho ni maka onge. But kingiyo gini. Kingiyo kianalyze jangwen. Yes. Gini no wacho kama mokwongo. Achiel jogi temo mana chando ndugu yangu mdogo. Okata ni ogidwa siro jakom. Eventually give mark time. What about plan ni en mar the national government, yani the big government. Mondo koro delaying tactics. Mondo number 2 kiknge pachwa. Mano be can make a lot of sense. Mano make a lot of sense. Yes. To gimangeyo. Ingeni jogi bengeni nyaka waone kaka wawire lwatgi matin. Nyaka wawire lwatgi. Mano is obvious. Ne aseda kodi asebedo ka fidi. Iwinjo sani kere dwaro ka. Iwinjo kidhi kasi ka hotel to mi position. Aya. Mi position. Wadi create imaginary BBI. Nyocho wacho ni wadhi wo serikal udo chugo pinyo wacho mar. Yes. Biro. Wadi timo reshuffle dong wasema insecurity. Koro gimodong iwi kwase welo security to wadhi timo reshuffle. Jogi dhi dala yote. Koro jomage madhi dala. Antie mawaziri madhi dala. In fact, umekuwa moko be nyalo duogo dala to balance the equation. A political analyst. Yes, we must sacrifice Dakajowa mondo balance equation. I mean, these three people eventually they will support one Dr. Raila Amolo Odinga. He has the goodwill, and the financial muscle, and the support, and the language to international community bengie. Because point number 2, does he have the international community any confidence mar the international community? Ongego. That's why he didn't go to Zambia. Iwinjo? Okay. Kumosa di mabor. Dubai. Wasemo ke kendoni ana modi makoyo MC Jaka Kamega Spadito safugoto misa. Sanibe order moro nyogol abala wanga. Ilongoni I will demolish. Kisumbuka. Wase you realize this anido wote kabros ya kotosha. Agise wuotho. Agise wuotho. Diamo wanyama moko ni nyake highway. Wanyama saria. Weri maga highway madunga ge. Magi birito mwandu, birito studio. Sani wanyama saria. Wuotho nyaka Chuki town. CBD. Kafani iwinjo kafani kikomi ulose kabros biangima nyotich kikomi man iwinjo magi nitie dogo sani wako eka gotikodi abala ogolo order abala wanga ingeni dogo nitie dogo in kona girito town wagi giwacho ni dogo rito town kano girito town mana kano extend nyaka le
Koro gimako lo. Ni mamaro. Adwa miyo mwak. Kau exercise mari gotieno. Ditema diriem dogno. Apenji. Aja ndhewa wuotho gotieno. Okawacho ni jandhewa. Ditema tema ni gotieno niyo. Toka. Ineno ka gari mawene dhiang' yo. Iwijo. Mago klo. Ginawa. Mago eglo. Ati mago klo. Kano. Tomangisi ni. Iwijo sani abala wango wolo order. Roaming animals. Iwijo. Mago balabala. Kondele bwana. Mama ilaro chapat. Apenji. Gidier. Ni dier chama nyaka chapat. Nyaka nyuka yote. Nyaka rej. Omena. Bese de dunga bwana. Dogi dunga bwana. Omena bwana. Diang chama omena ya erek mamalo. Tani kamanu koso na koma tini. Jaduong' matuanga wuoche ti Alpha House ni. Umuko kare na. Buda. Buda wadhi relocate Buda. Buda. Utere kanyo. Dongen he has a special need. Special need makata mana sisi no so de kanyo matani ito away ka tika. No. Koro nudhi gutin umuko na. Mano iwinjo mano ibolos. Leave it to me. I leave it to you. I think gocho ne bwana demolish. Immediately ngalo gimo kodwa kabe. Nitie tuk ber. Nyocha gibedo omigi kamoro mondo gidhiye. Sani bwana gidok kendo ka police koro kelo fuere. Wadwaro nitie order tu. Okwadwa weche mang order. We must do business. Business nyaka watim. Kendo I support the tuk. Mana ni designated areas emanyaka wangi. So that we have a clean organized town. Correct? Iwinjo? Mana dia. So kunyalo winjoru. Jotendu kanyalo winjore gi Mr. I will demolish. Anabala wanga. Doctor. Nyakimie title ne. Yes. Give him respect. Nyalo bedo maber. Makmana ni dhok ma sani wan gi Afri cities mabiro. Ok dwa ne dhok e town ka. Nyaka wabedo gi order. Kakoro seme ema dhok ninde Kabros. Seme. Aero sani dhok ok ninde kul. Aero. Iwacho ni seme dala genga. Obwanga wonyalunga. Kombe ok ninde e Kabros. Nyongo kelo Kabros waneno. Mano wasted resources. Why? Dhiang' owe cool. Kulonge stare. Benga kaka Kabros yo. Wasemoka ana modi makoyo MC jaga kameka spiritual sabugoto. Nitiere governor iluongo ni governor 002. Yes. Ing'e Kilifi County. Yes. So I know these counties. Iluongo ni Kiongozi. 041 and mana. Koro idwa temo soka. One Kilifi County. Governor Amason Jeffa Kingi. Yes. Nyochu ma ilemu mar jakom mar ODM Kilifi County. Momiyo jaod bura makany Maganze. Yes. Koro sani wacho ni oyo aduku nwero kamano kumiyo thuolo mar bedo jakom mar ODM Kilifi County kuom thuolo moingo gini 10 gi. 2 terms. Ero kamano. Ticket be wami. Ticket be no miya Raila be okonyo kori, babo okonyo kori mi bedo. Mana bedo nyaka minister. Yes. E kinde sirikal mokalo chien. To koro mumae na. Iwinjo. ODM is the nikech sani kama koro wachomo ni jakom dwaro support e kone duto mag piny Kenya. Okwanya bedo gi support gi andhoga. ODM is the single most democratic party in the world. Andhoga how? Andhoga ma. Iwinjo. Any party. What matters? No, I'm a political analyst. What mano gidolo? Yes, aja akoro siasa. Gimanya kwa team in any organization. In fact, odikanyo. Kaja Odi is not loyal. Riemdhako no immediately. Itamo wacho nako? Yes, loyalty emwa kwano mokwongo. Loyalty ok cham. But most, you must be loyal. Look at ngane history. Babo seme career mar ngani. Mangani obedo minister, ngani obedo governor. Iwinjo? Sani koro niyo gotieno en gi joka. Godiochieng' en gi jomage. Joka. Ini paro ni baba janeko odhi ogolie chama no en ga mar nga dong nitie ga won chama. We must be loyal. Kajua ng'ano wacho the people. Power belongs to the people. People mane. People mane. Jogo mbolo. People that no initiate party ge. You must have a party leader, party structures, secretary general, party chairman, the party leader. Party dibedi kantie kende ko party nyaka bed gi. No, ji nyaka bed loyal. Iwinjo? Koro organization structure. Ni Governor Amason Jeffa Kingi has not been loyal of late. Ongeni that time that wanted to work on it. Iluonga ka ito semi disciplinary action. Iwinjo? Kose ndikni barua ojo ODM sifono se samoni. Kidwa bire samon iwinji badhogi. Okodhi chak chambe. Koni dhako be nyaka bede loyal. Ka dhako anisi nono kenda ngiso janeno ni ka jaodi is not loyal to you.
Find another one. Nyumba dogo. Paro no siep na moro binge Victor Pil. Inge Victor Pil. Otro ni dhako nyaka fundine. Okawuonde. Mano na sengisi chon be. Kato kosa beto. Back for the wife. Omi fungruok matin. No. You space. Omi space. Martima. Dong nyaka wangi chere. Dong nyaka sa mimi kulo no. Emo de manyo nieke. O kanye. Gidiwo. Gitimamo. Dichu an gima ng'eyo dichu ok nya diwo. Ang'o mi nyiero kiyo? Nyaki manya apeji. Ere kinyalo manya dhako makosa mifunne modhe. Mane? Manya ne makosa. To dawa ya dhako en dhako. Dawa ya dhako en okapo sharaia. Hivi dawa ya moto en ang'o? Bisemi yoni dawa ya moto en kibri. Dawa ya moto ni moto. Wasemo ke Kendo liel. Ano moni wagoyo. MC Jakakavega Spanito safu goto miso. Nyocho ngiso ni ber biro irwa. Sani biro irwa. Mano BBI. Sani ber obarore. Ber obarore. Nyaka supreme. Geno pod nitiere. Okonyalo wacho ni gimoro osekethore. Anaonge geno bwana. Ni winjo ka Junet Mohamed. Mbunge ma Suna Maugwe. Ka achiel koda co-chair. Yes. Dennis Waweru. Elo ndugu yangu mkubwa gi ndugu yangu mdogo. Giwacho ni nyaka wadhia Supreme Court okwayie kod ng'eto manong'ad kod jong'ad buche mag Court of Appeal. Anaparo ni kana ng'iyo ruling iwinjo I was so disappointed. Korengo notemo wacho gin iwinjo. Senior counsel notemo wacho ni bwana gotiende. Gin Dr. Tiende. Ugo gi girungu. Mago ndoga, mago semigi pesa. Sani koro ng'ama nyiero. Who is laughing now? Eyo machiek itemo wacho ni ya. Dinyocha do mar appeal kata do mar ywagruok. Yes. Ne ng'adi ni girucho oko chung mano gol kod do maduong'. Nyiso ni wan ko gana mabende wuok Nyanza ne pod odhi dola. Wasela ligini. BBI was not going to benefit jo Nyanza. Nethi benefit jo Central. Wacho kare. Yes. Dak nyochi kono baba makaka. Bed mos yawa. Baba an mashabiki. Baba is a player. Iwijo. Mashabiki ni monego bende nyiso baba kaka ngoro racho nyiso baba. Orengo dong no wacho mugo orengo gikidi. Iwinjo. Gimote wacho. Gimana gimitamo wacho. Mokwongo. Kawan ncho wapuodho, acho ni wapuodho BBI. Yes. Constituencies manyien madhi chuogi ne gin moingo 70. Adi mane dhi biro Nyanza. Achiel. Nikech sami kelo new constituencies nyiso ni ang'o. Resources. Tugo thuolo mag tije, resources biro mwalo. Yes, CDF. Kaeto bende sub counties manyien dhi bedo ichuogo. Mano ncho waonge go. Mar ariyo, nyocho dwa medo pesa. Allocation mar counties from 15 to 35%. Mane morna e BBI. To nok dhi konyowa. Nikech jogi dhi chamo. Iwinjo. Ka 15 ne muyako sana. Iwinjo. Waya yani Raila nokelo counties. Iwinjo. Kendo yako. Ng'ama yako. Donge un. Iwinjo. Gimano nego beni ng'isa. Are you attacking me on my private capacity or my work schedule? No. I'm attacking you. What I'm trying to say, more allocation to counties means nikoro okwanya ng'iyo serikal mamalo. Iwinjo? Koro 15 governors no nego beni koro bedo responsible. Iwinjo? Awinji. That way kwatimo mano. We don't even need the presidency. Correct. Iwinjo? Am I speaking some sense? You are speaking a lot of sense. Koro gimantie ka BBI sani koro wakete thenge. Wa push for the bigger picture. An gimo medo inya kabisa mabene ne lit na kabisa. MCS ingeni ncho the allocation. Mama ne de konyo kabisa. Yes, what development? Kelo fungruok ne loch ma counties ka achiel kod. Mano be walalo. Wabunge. Ka grant onyocho cha? Au chamo. Iwinjo adwa nia. Kiwinjo ka winja. Siachuka. Ka MCA nyalo wache lela. Nyocho mia pesa. 150. Macha MCA mayibo. No. In fact, amor kode. Penja gimo miyo. Whistleblower timi one. Penja gimo miyo. Out of nyocho tuo, ma MCA ma nyocho tuo. To kan nyocho tuo, okjagi matimore assembly. Kaeto. Achiel kuom onyero, achiel kuom MCS. Obiro lime kodi mudma. Abiro limika. Akelo nigi moro kamati. Ni enadi? Ni 150. Mos kuom tuo. To yawa, makosa ne kanyo. Anyocha tuo, awene jogo biro gona mos ore MCA ni. Kare mano ncho mitibilia. Bribe. Apparently that is the way to go. Whistleblowers nyaka bedi, alafu witness protection be. Koro wado protect MCA ni. Nyaka protected. Because of what? Makmana ni pesa no nethin. Ka 1 million igo ende. 150 is a lot of money. Ki corona ni. It's so it wo indalo kiti. It's not. Mano breakfast marna.
So MCAs my monego beniti more especially Kaluoka. Yeah? Kagi mororach. You point it out. Uwacho. Oknia ni MCA koro en choir master in law la kagi mororach ti wacho. Kabeto bebe. Okay. County Masiaya. The working constitution. Yes. Wacho ni macha tusemie. Body. Kwa deliberate. Hon wandaye mangeni sani do kukunja. Onma. Dokanye. Kukunja. Odo kukunja kuzodo the governor. Wherever. Gir baba ni ae. Gir baba ni ae. Nyeuru kuma penye de. Ka Senator James Agri Boborengo. Yes. Makeno na jakoma lit sani mutu. Amu unumia mia spokesman nyalu woyo ki mama yote. De. Ndiko romiwa spokesman Meloya. Meloya man. Manga kiake tsuna. Wasemo ke. Kendo ni magoyo. MC Jaka Kamega spandita safu goto hizo.